ng'eny seriously. Makale ng'eny ok manyisi asendiko buk mokwongo sani andiko mar ariyo. Mokwongo abo nyisi example ni inyalo bedo leader ma very senior kendo ma very serious, but kibedo gi joma chuo to they don't ok gibineni kaka ng'ama leader. Abo mi example kaka ndalo moko ka ne wane team moro mane wuoyo gi mane miyo Jakom Raila Amolo Odinga advice niluongo ni rapid response team, to ne en team moro mano ket ma quiet mane jok ong'eyo, ne en team opondo. Koro kane wadhi ge team no to wabede sako kama, wan gi jok mang'eny, joma chuo mang'eny, mine na pani wan mana mine apana dek, ne nan Joyce Laboso gi Shebesh kende. Koro ka wawuoyo to I notice ni sama wan joma mine wawacho wach, anyalo wacho kata mana ni gima dwarore ni koro kiny wadhi Kisumu, ibedo ignored. Jiwe kato ng'ama dichuo mar abich wacho ni kiny wadhi Kisumu. Mare ne mitiego. Miwacho basi wacho gima lit to nasewacho. Manyiso ni sauti ni ok owinji. And ok ni gitime deliberately. Ena kaka onyuol joma chuo wahero kendo wadago, lakini nonyuol gi kendo los gi kamano. Ni ka wuoyo tok nenre negi ni nitie gima wacho ma maana. But gima chiel ma wacho no ka ng'ama dichuo chako wache to koro gineno ni mano gima ber. Mano e gima ber to nasewache. Koro over time ipuonjori mos inwanwa. Ai seche moko bidhiro gi thuon miwachi ni to gino donge nasewacho kati nyisi ni kari dondori nade. Mono era dodore. Kato that's the second thing. Wan joma mine nitie gik ma chuo timo, or nitie kaka chuo wuoyo, ginya bed ni giwuoyo kaka wan, to nitiere language mana mo owene mine. Awacho gi Kisungu ni nitie adjective mitiyogo gi mine kende. Kaka mondi winye ni ng'ato miwacho ni dichuogni dondore tin ahinya, but ng'eny nitie mang'eny madondore. But an kata ka ine makweri dichiel diriyo mili ni dondore nade. To mondi winje ng'ama wacho ni dichuo dondore onge. Number 2, ka ok ayie gi miyo wadwa, ibo wach ok bi wach ni mili ok oyie gi wach nyawadgi, iko ni mili ni janyiego. Ka dichuo ok owinjore gi dichuo wadgi, ok bi winjo ni ng'ani janyiego. Nitie words mitiyogo gi joma mine kende, to mago bitiyogo mondo duoki chien, mondo koro kiki wuo, mondo kiki tegno. To mago be ing'iyogo. Koro kata komi tirwake tidhi mbele, ichalo kaka koda ni aluo kaka maluone, to be ka winjo kojoga to bawite oko tadhi mbele. Ing'iyogo okikete mito chungi, okikete pachi. Achiel kuom gigo mo isechung'ne motegno en ratiro mar joma mine gi joma nyiri, kendo ahinya weche mag sexual harassment kata rocho ratich ng'ato. Yes. Gin gik ma bende kata e bugino ni lero ni kata mana kamirome kata kaka iduong'